Moko kuom jogo mabedo dak Suna East sub-county e kaunti wa Migori mar siro lwedo wach twak kata dialogue ma isundo kod ogai mar ODM Raila Odinga koro wacho ni mae kende yo ma piny Kenya nyalo resorego ka okalo chandruok ma sani osebedo ka okwako piny Kenya. Kane otelne kod jago moro miluongo ni Nation Nabuor bende ne owacho ni dwaro nitie mondo mi twak ma kamano timre mondo mi okony rakore gi moko kuom weche mosebedo ka miyo piny Kenya liet. Abuor ne owacho ni Odinga en jatelo man kod lony mar arieya ma jo Kenya onego bed ni siro lwedo wach twak ma sani koro sundo no. It's through dialogue only that Kenyans can arrive at amicable solutions to the problems they face. I salute ODM party leader Mr. Raila Amolo Odinga for his call for dialogue as the best way forward to combat most of the challenges the country encounter. Mr. Odinga has a lot of experience in matters relating to politics, and he knows all the methods and ways required to safeguard the rule of law and to fight for the interests of all the citizens of Kenya through better policies that can assist them to arrive at viable solutions to their problems, whether political, social, or economical.